Duol mar Kenya Academy of Sports biro tiyo kanyakla gi kar tiegruok mar Nastic Sports Academy mayudore e piny mar Spain e manyo kendo gero mich mag jotugo mag adhula ma pacho ka. Jatend migawo mar weche tuke Bamona Mwamba nitiere e piny mar Spain kama obiro keto koke ogirimiti mabiro miyo jotugo matindo thuolo mar gero mich margi. James Opondo nigi ler. Talanta hela jotugo mahigi ni piny mar 19 biro kawo kinde mar paro kendo puoyo okang' mar dhi piny mar Spain kama ne giyude thuolo mar tugo tuke mag osiep kaachiel gi yudo tiegruok e tuke adhula mane otimnegi kar tiegruok mar Nastic Sports Academy mayudore e boma ma Tarragona, piny mar Spain. Nastic Sports Academy nochako manyo jotugo pacho ka kochakore higa mar 2023. When people in Kenya realize that bringing players here is the right choice because they improve and people are looking at them and they have more opportunities, I'm sure that the people in Kenya are going to realize that this is the right choice to be. And once they know our methodology and the way we work, I'm sure that the people that follow us is going to get better. Ma en mana chakruok mar gigo matend migawo mar weche tuke osechako kotudore gi gero tuke adhula. Kan wuoyo e piny mar Spain kinde mane ochopo keto koke ogirimiti gi kar tiegruok mar Nastic Sports Academy, jatend migawo mar weche tuke Bamona Mwamba nolero ni keto maino e kidienje mag jotugo matindo e gino mabiro konyo Kenya e chopo lek mar tugo e tuke madongo. For me, bringing our youngsters here is an opportunity for them to start knowing football from 7D. And I was just telling our boys here that when some of them came here, they must have come here really feeling, oh, we are the under-19 creme de la creme from the Talanta tournament. We must really be on top of the world. Then you come here, then you realize the world is a lot bigger than Kenya. Jotugo mane odhi e piny mar Spain noyier kowuok e tuke mag Talanta ka ikruok bende koro iketo mar miyo gi thuolo mar dhi tugo e pinje ma oko e kinde ma sikunde okawo yweyo mar dwe mar 8. Dorina Dhiambo ma en jatatije duol mar Kenya Academy of Sport olero ni tim mar nyiri biro dhi nyaka e piny mar China e medo tiegruok margi. We want to keep the momentum, like for example during the August holidays we have to bring in, even if you're bringing foreign teams to play with them, we want to do that. We're also looking at China. China plays well in girls football, and these ladies can be taken under 15, 17 and 19 can be taken for a 2 weeks tour to China for development. Thuolo koro chiw ne jotugo duto matugo pacho kaachiel gi pinje maoko. Duol mar Kenya Academy of Sports biro luwo ndache jotugo duto kendo gwelogi e tuke ma opogore. Jeremy Bisau e jatugo mokwongo yudo thuolo ni bang' riwore gi tim mar Talanta hela kowuok e piny mar Ingereza kumotime tiegruok mare. A few months ago, and we kept an eye on Jeremy, made arrangements for Jeremy to join the team here because we wanted our under-19 coach to have a closer look at him. The reports I'm getting that we actually made the right decision to send Jeremy here because he has caught the eye, and he's a youngster that obviously could develop into something really formidable. Thuolo makama bende biro chwal ne jotugo matindo ma jonyuolgi wuok Kenya kata doko nigi tugo e pinje mamoko. James Opondo, Ramogi TV.